Adimba kage koro gwenge mopogore opogore to kang'oromo tok wechego atwabedo kod Oguyo Jakamolo makelo ni kacha chen mabro biro kacha Carnival proper no puge chen mabro biro kacha mar Mos Giti lakini gisani en saa 10 mar odhiambo manyien biro ni ka Adimba. Machiegni duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC oyango buche 549 mag oboke mag somo mabandia mabende tiyo godo kod moko kuom jotije sirikal e piny owacho mamalo. Jatatije ka duolno Abdi Mohammed owacho ni duolno geto yudo omenda maromo shillings $460,000 mabende osetigo e chulo jotich go osara. Abdi wacho ni duolno tiyo mana tije kaluwore kod chike ma pacho kae kendo onge kod tudruok moro amora e weche go mag siasa. Jakom mar duolno mar EACC jadolo David Oginde owacho ni jogo ma osebedo ka yudo osara kod oboke mag somo mabandiago koro biro duoko omenda go mabende osechulgi kuom kinde mabende gisebedo ka gitiyo. Oginde ne owacho magi e yo machalo kamae. Person to court and the court acquitted them. On what grounds? That we took his statement in a hotel instead of taking the statement in our office. Kenyans, we must be serious. So let us not tolerate men and women, boys and girls who have given themselves to shortcuts in whichever field. Jokende ratich oganda e pacho kae medo kwayo sirikal ma Tanzania mondo we thuolo jowetegi ma Kenya kod Uganda manyocha ne omaki e piny Tanzania giko dira mokalo. Kotolegi kod Halid Hussein, jokende ratich oganda go wacho ni Boniface Mwangi kod okil Agatha Atuhaire ne omaki giko dira mokalo to nyaka sani pok ong'e malong'o kama gintiere. Giwacho ni ok ging'eyo malong'o gimomiyo sirikal Tanzania podhi nyime gi dino ne Mwangi kod Agatha e tok chik. Tumejaribu kutafuta kila mbinu, tumejaribu kutuma mawakili na watetezi kule Tanzania. Vile vile tumejaribu kuzungumza na vitengo vya kimataifa, mabalozi na wengineo, lakini hadi hivi sasa hatujaweza kupata habari zozote kuhusu alipo Boniface Mwangi na mwenzake Agatha Atuhaire. Mara mwisho tulizungumza naye ilikuwa Jumatatu. Jumanne kulikuwa na cheche kwamba huenda akawa amerudishwa, lakini hadi hivi sasa bado hatujaweza kuhakikisha kwamba amerudishwa. Kawadhi nyime wayudo kanyo ni moko kuom jotelo ma oke kaunti ma Migori okwayo jopur niang' kod jokanyo mamoko e sektano mondo sir jaket mwandu manyien mabende tayo kambirego niang' masoni mar neno ni kambino tiyo yo makare. Jatenda Lensi machona ma South Sakwa mabende en japur Martin Ondong owacho ni kambino sani nitiere lwet jaket mwandu kendo dwaro nitie mar mondo jokanyo osir jaket mwandu no. Agombo mondo akwa jopur niang' maluora masoni ni ka uyie kaka jawendo watem mondo warwak jakanyo makoro biro kawo soni madwa tiyogo. Wan bende kwayo madwa kwaye ni otem mondo bedi ni uluongo leaders kata uluongo jopiny obed go piny mondo ng'e ni to pachwa chalo nade i awendo. Wan wang'eyo maber na wendo kodok piny kata soni odok piny to wahinyore ei town. Ondong owacho ni kambi masoni en kambi makelo yuto ne familia mathoth e kaunti ma Migori kod kuonde mamoko e pacho kae kendo ginyal weyo mondo kambino podhi nikech midhiero mabende kwake inyalo tiek chuth. Daher mondo anyis jopur mapuro niang' duto mantie awendo ni watemuru water niang' soni. Kata ka weche nitiere to wechego iloso alosa. Onge ng'ama ne nyalo paro kaka awendo ne chal ka soni onge. Sasa ma soni gore piny awendo muneno wantine rum. Yakwa ja awendo duto ni yeuru water niang' soni. Teruru niang' soni modongo iloso mondo taonwa kata gweng'wa obed ni nigi pesa. Jok moko nyalo wuondowa ka gioko to gin mag gi beyo to wan bang'e to winjo matek.
Bende jagoro mongirore e migawo mar kembe Laktar Juma Mukwana odok ne okang' ma piny owacho kawo mar keto kembe sukari mag piny owacho e lwet joket mwandu kaka yo mar medo siro sekta no. Kolose wi okang' ma kamano, wach ma bende osenyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom jotelo mawuok e gwenge ma kembe sukari nitiere. Mukwana wacho ni okang' ma piny owacho kawo no ok en gino mawendo. But we have a leadership that wants to mislead us. Ya kwamba factory imeuzwa, sasa nani amekuja hapo? The management of Mumias from the word go was done by the private sector called Buka Tech. Because government knows that serikali hawezi endesha factory. Lakini tuna leadership ambayo they want to use these factories to revive their political ambition. So it's not fair to our people. We are misleading our people. Kopogore gi mano, Laktar Mukwana bende ojiwo josiasa mondo amatindo mondo ogerre kendo yudo lony moromo kapok gimanyo kombe mamalo mag telo kaka ma jatend piny, kowacho ni e sigana mar siasa jotend piny machon duto ne nikod lony mar higni 30. Nimeambia watu ya kwamba ndio uchukue uongozi wa hii nchi lazima uwe umeiva vizuri. Mzee Daniel Moi aliingia bunge 1957, alikuwa rais 1978 after 44 years kuwa mbunge. Kibaki aliingia bunge 1963. He became a president in 2010. That is 40 years later. Hao watu wote, Mheshimiwa Ruto amekuwa bunge since 1997. Saa hii wale watu wameiva kuchunga kuwa rais wa nchi ya Kenya kutoka kwa nchi ya Waluya, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula. Laktar Mukwana ojiwo rowere mondo mi odonjre weche mag tuke kaka yo mar yudo thuolo mopogore opogore mantiere sekta mar tuke. Kwa mambo ya vijana, najua tulikuwa tuna concentrate sana kwa mambo ya mbio, lakini naona mpira inakuja na nataka watu wetu mshike hapo. Vijana talents wenye wako nayo muwalete mbele. Hii football saa hii tunaifanya professional. By the time tufike AFCON 2027 tunataka Kenya ikuwe top 5 katika Afrika. Na nikiona vile wasichana wetu wanacheza, vile vijana wetu wa Harambee Starlets na wengine wanacheza, tuko sawa. Kwa hivyo hiyo ni area moja naona inaendelea vizuri sana. Doho mamalo dagi chungo kang ma od bura mamalo dwaro kao mar chwalo chik matayo gulu mar omenda mar NGCDF ne jatend piny. Burano ne owinji e doho mamalo kod jang'ad bura Lawrence Mugambi, kama kar tiegruok ma Katiba Institute kokalo kuom okil mare ne dwaro mondo ogol chik mar chungo okang' mar chwalo chikno e nyim jatend piny. Senator Mogwel Gloria Oruoba owito kombe kaka Senator Mogwel tok speaker mar od bura mar Senator Amason Kingi lando ni kombe koro nitiere thuolo chakre odiochieng' ma kawuono ma ibiro tok duond bura mar UDA ne riembo Ruoba e duond burano ewi dhi ataro gi chike mag duond burano. Chieng' wuok tich jumani, jagoro maduong' mar duond burano mar UDA Hassan Omar nowacho ni komiti matayo duond burano njane osepwodho okang' mar riembo Ruoba e duond burano mar UDA. Senator Oruoba ne oyud kod ketho mar dhi ataro gi chike mag duond burano kamuting'o puso weche ama bende nyiso picha marach mar duond burano kod rem chopo e nyim komiti ma bende ne winjo bura mare. Jatend migawo mar alwora Deborah Barasa bende koro osidha yanga chenro ma bende ong'ere kaka Early Warning for All program ma bende biro keto ng'eyo kuom oganda e wechego mag midhiero ma bende kelo kod lokruok mar kor lwasi. Ne oloso yo machalo kamae e kinde romo ma bende nobedo kod jolony mawuok e sekta mar koro chal mar kor lwasi. The Early Warning for All initiative is based on the 4 pillars which have been discussed exhaustively. It encompasses the data collection and risk assessment to increase knowledge of hazards and vulnerabilities and trends, developing hazard monitoring and early warning services, communicating risk information to all those who need it, and building national and community response capabilities to adapt and mitigate against climate change and variability. Barasa owacho ni chenro no mabende ong'ere kaka National Climate Change Adaptation Framework oseketo kare mabende nosidha yanga higa mokalo oseketo kare chike mabende biro tayo okenge mag kedo kod midhiero mabende kelo kod lokruok mar kor lwasi. In March 2025, Kenya launched the National Framework for Climate Service.
The framework reviews existing climate service capacities and identifies the gaps and needs for relevant sectors, institutions, and user groups. The framework will coordinate institutions and enable them to co-design, co-produce, communicate, deliver, and use climate service for decision-making in climate-sensitive socio-economic sectors. Mane mabiro kelo giko mag weche manyien mago matute koro gwenge gi elak seche gi tudi ko James Rabala ko chakre sa 11 ne weche manyien. Weche tuke e Radio Ramogi gi Milton Ochieng. Tuke ma Kipkeino Classic maigani oyudo mijingo bang' ka serikal kokalo kod migawo mar tuke gi bengi mag Absa lando sir mar omenda maromo $360 million ne tukego mabiro timore tarik 31 e paw tuke ma Ulinzi Sports Complex dweni. Jatend migawo mar tuke Salim Vuria oyango ni tukego ibiro bagi e paw tuke ma Ulinzi Sports Complex kaluwore ni paw tuke ma Nyayo podi medo gunde. I'm aware that initially this event was scheduled to take place at Nyayo Stadium, but now I want to announce officially that we will have it here in Ulinzi. In Nyayo, just as you are aware, we are doing an upgrade there. A lot of work is happening. We are putting in a new tartan track, and therefore Nyayo is now labeled as a construction site. So we cannot host that event in Nyayo. Yatati mochune uso e kambi kata bengi mar Absa Kenya, Wachira Mwihaki, Orlando ni kuom omenda go eko $60 million biro siro ng'wech makamago ka $40 million ibiro chiw ne jogo eko mabiro tiyo tije mag lendo. Bang'e no $20 million bende ibiro ng'iewo godo chiemo to gi math. The rights fees that we've paid for these engagements total up to about 40 million shillings and a further 20 million shillings for logistical and amplification support, such as our media partners, hosting, hospitality, and athlete engagements. Tukego eko maiga kaiga biro kelo kanyakla jong'wech 189 magin kaachiel gi jo Kenya 53 gi jo Ethiopia 31. Komachielo ni jaloch machon mar ng'wech mar mita 1,500 e tuke nyadidek kendo jaloch nyadidek e ng'wech mar piny magi Masbel Kiprop sani koro kwayo ni mondo omi luor jogo eko mosetimo maber e tuke mag Olimpik ka gichung' ne Kenya e kinde mokalo. Nowacho ni magi eki owinjore e kinde ni michano bago yiero mar kamati mar Olimpik e pacho ka nok. Kiprop nomedo wacho ni moko kuom gigo eko momoko momiyo pod ok obag yiero gin gik makelo wichkuot ne Kenya, kendo onego bed ni jogo manie apisi sani miyo luor jogo eko ma bende osekelo ne Kenya huma e tuke mag Olimpik. Wach mar Kiprop no biro e seche ma bende yiero mar kamati mar Olimpik inyalo chugi kendo bang' riwruoge matayo tuke mag volleyball, handball to gi triathlon gi taekwondo tamore chopo winjruok mar ng'ano madhi chunegi e yiero mar nok. Kamati mar Olimpik e piny mangima IOC osebedo kaluwo wach nero machiegni kendo machiegni ni nchene giparo ne jogo mantiere pacho ka ni mondo giwe keto dwaro gi mbele kendo giket dwaro mar jo Kenya. To koro wang'iyo ne duoko mag tuke mag lig maduong' ma piny Ingereza, tuke manyogo otieno mokalo. E tugo mokwongo tim mar Manchester City nyoyudo loch mar gonde 3-1 kanya gilo tim mar Bournemouth e tuke kata e gonde manyologi Omar Marmoush, Bernardo Silva to gi Nico Gonzalez. Gol makende mar Bournemouth nologi jatugo Daniel Jebison. E tugo machielo en ni tim mar Crystal Palace nyoloyo tim mar Wolves gonde 4-2, gonde manyologi Edin Ketia manyolo gonde 2, Ben Chilwell e dakika ma 50 to gi Eberechi Eze e dakika ma 86, eka Wolves noyudo gonde gi kokalo kuom Emmanuel Abagdou e dakika ma 24 to gi John Strand Larsen e dakika ma 62. Mago weche tuke, nyinga Milton Ochieng. Awinjo weche tuke gi Milton Ochieng e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Anakamanya kwa Ramogi manone Milton Ochieng kod weche mag tuke kacha seche machalo kamagi endiz ka weche manyien dimba kacha mano uke koro wengeno kelni kod Roda Odhiambo zen kinde makoro